Onge mar obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita ne jolupo e dho wath ma Usenge mogoyo tong' gi piny libamba ma Uganda en achiel kuom midhiero ma jolupo makono yuago ka giwacho ni isandogi gi obila ma Uganda. Kane oloso e kinde mane giyudo jakede mareso ngima e pi kata life saver jacket kowuok kuom riwruok motisi ni Jiwo Mwanadada Foundation, jolupo go okwayo piny owacho mondo ochwal obila mag Kenya Coast Guard mar resogi e lwet jo-Uganda go. Steve Biko miyo ler mar wachni. Mana kaka pile, e lako kinyi mang'ich dhi, jo rech kod omena yoro machiegni gi dho wath ma Usenge mar yudo mwandu ma jolupo wuogo e nam ka gigowo bang' tij otieno marabora. Kata odoko ni en sekta mondiko oganda mathoth e alwora ma Usenge, giywago arita margi ei pi ni mar kinde ka kinde obila ma piny libamba ma Uganda makogi ka gintiere Kiluwa, gino machunogi mar tiyo gomenda mathoth e kawegi kaachiel kod yegi thuolo. Nikech shida ma Uganda ni osebedo too much, to apenjo maler ni to polis ma Kenya gi gin gitiyo ang'o? Kose gin giwinjruok gi polis ma Uganda maka giwuok oko gibe mondo girit giket arita makare kuom jogi. Arita ok ber ahinya ne jo Kenya e nam kaendi. Mokwongo kaka ineno jowa majirani kaendi Uganda polise go sandowa kabisa, nikech wanto polise wa pok nwaneno ga e nam kanyo endo, gin ok giritwa. Koro polise ma Uganda gi ninyisowa ni gin namen margi to kisinga ne marwa. Nok mar jacket mareso ngima ng'ato e pi kata life jacket gi dho ngere bende en midhiero machielo machuno gi mar donjo e nam nono maonge jakedno, gino maketo ngimagi andaki. Odiochieng' ma kawuono, weg yedhi mahewo 20 koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar jakede mareso ngima e pi kowuok kuom riwruok motisi ni Mwanadada Foundation motelne kod jagoro mongirore mochung' ne arita maiye Laktar Raymond Omolo. Maisha mar jalupo en gima muhimu kabisa, nikech ka maisha ne ok ni kare to activity duto te madhi mbele Usenge ka ok nyatimore. Koro nyaka wang'i safety mar jalupo monde. To wachiwo jakede gi nikech research nyisowa ni ata malo mar jolupo matho e nam ni malo kabisa, to githo nikech seche moko kalausi mane nam. Quality mag life jackets mwayudo ok en match quality mag gini piny kabisa, but mikelo nwa kawuono gin of quality wagoni ni erokamano. Kotele gi kod jakom dho wath ma Usenge Dida Najima, jolupo go kwayo piny owacho mondo donjre e wachno kendo chwalo obila ma Kenya Coast Guard e tong' Kenya gi Uganda mar gayo tijgi ei nam kendo resgi e lwet jo-Uganda. Achwalo kwayo mara ne national government ni kade giyie gimiwa arita makare. Mokwongo ang'eyo ni security ma Kenya is of high standard than ma Uganda. Ang'o momiyo wan jolupo mago waonge arita. In fact, jok mwaromo godo e nam kanyo ibro polis kinene namen ma Uganda ma Kenya pok nwaneno. Nwakwayo sirikal ma Kenya kaendi mondo mi gitimnwa arita mana kaka jo-Uganda bende ni arita makare. Wakwayo ni mondo iyie mondo koro gikawuono tikawnwa action mondo waduto wayudie kony kowuok kuomi, mondo walup gi kue, wawe doko bedo jomodhier pile pile to gige wage wakete nam ni mondo wamed dhi mbele. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore opogore medo nyuolore e kind jodolo kotenore gi okang' mokaw gi kuku mar jotend migepe mar puodho paro ma sirikal loso chike matayo kuonde lamo ma pacho kae.